kuom gik matimore. Te lweny ma kamano, ang'e ni wach mar lweny kata tulo mane owuok e gwenge ma koni kod kocha, wang'eyo ni moko kuomgi ni, nitiere jogo mane iwacho ni ne gin goons. Mago wanyalo wacho ni kweth mag jonjore mamoko ne monjo kata ji e kuonde mag lucho ombulu. Nyalo bedo ni goons ma kamagi gin rawere, to rawere bende pod oyie mar mondo mi oti kodgi marach koso ang'o matimore. Solomon, in korka kori, pache kotudo, pachi kotudore kod yiero madundo mane otimore odiochieng' manyoro kaachiel kod duoko ma wayudo gi sani. Bende nitiere kod buok kaluwore kod joloch ma nyaka sani waseneno? Erokamano, Joyce. Adwa wacho ni kaluwore gi yiero manyoro manotimore, yiero madundo, oyiero ma an kaka youth aonge gi buok sana. Nang'o? Nikech king'iyo competition kaka ne timore kata Malava, Kasipul, Mombasa, Kilifi yani, king'iyo gigi te, gi evolve, giluwore gi party. Kuonde ka kuonde king'iyo kata kaka ji win elections, en kuonde ma party, chama moro ne nigi ngufu ema kawo kura kanyo, emoyombo kanyo. Koro ne nitie mana challenge matin ni DCP nobiro kaluwore gi riembo Gachagua e sirikal. DCP nobiro gi United Opposition. But aneno ka election manyoro notimore makare kendo notimore maler. Apuoyo jo IEBC kuom timo election maber. To election manyoro ni be nokelo gimoro achiel ne jopiny, kata joluo kata jopiny te, jo Kenya, ni sani party kaka ODM pod nigi ngufu, party kaka UDA pod nigi ngufu, party kaka DCP ngufu ne pod tin, ok nya bedo gi MP, MCA monya yudo gi sani. Koro pod teko ne tin, o party matin. Koro Mano bende e kinde mwadhi kod twak ma wadhi mbele kod twak marwa, wabiro bedo ka wamedo goyo mbaka mar mondo mi wapenjre ane ni to kaluwore kod loch madebed ni jogo manitiere e sirikal mar Manywando yudo bende.